Ng'arwa Kiny machiegni an bende nyinga Lydia okay. Wachogi mago mag siasa. Jatend piny Kenya William Ruto osingo ne oganda jo Kenya e piny owacho mare dhi timo duto manyalo maneno ne piny Kenya obedo kod kwe. Odiochieng' ma kiny ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bende koro chano bago ng'anyo e thurka. Ruto nowuoyo kinde manotimo limbe e gwenge mag Ruai e kaunti ma Nairobi kama okwayo kweth mar Azimio mondo mi ochom do poni gin kod ywak moro amora mar bago ng'anyo e pachoka. Elimbe mare kar dak mar Ruai e kaunti ma Nairobi, jatend piny Kenya William Ruto oseo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kuom bago ng'anyo e pachoka, ng'anyo mowacho ni osekelo lal mar ngima kod kethruok mag mwandu. Walifanya maandamano Ijumaa, Wakenya 6 wakapoteza maisha yao. Munataka maandamano mengine ifanyike tena kesho ati Wakenya wengine wapoteze maisha yao? No, it will not happen. Hiyo tuwachane naye, please. Tulimaliza mambo ya uchaguzi, si ndio? Kwani walikuwa wageni, si walikuwa Kenya hii wakati tulikuwa tunaendesha uchaguzi? Si uchaguzi iliisha? Kama wanataka uchaguzi ngine wangoje, kuna timetable ya uchaguzi. Ruto singo ni piny owacho biro neno ni kuo bede thurka e kinde ng'anyo michan bagi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance chieng' tich adek. Hawa majamaa tukutane na hawa, kama wanataka waende kotini tutang'ang'ana na huko, lakini kuharibu mali ya wananchi na kuharibu maisha na kupoteza maisha ya wananchi, that's a no-go zone. Sijui kama tumekubaliana jameni. Bende owacho ni okobie tiko drawere bago ng'anyo thurka kendo bayo kite to kar mano en kod chenro makare maloso thuolo mag tije ne rawere pachoka kokalo kuom chenro mar gero ute manengogi ogonyore. Hii mpango ya kubadilisha Kenya ndio inasumbua watu wengine sana. Hawa majamaa wa maandamano wamekasirika na mimi. Ati mimi nataka nichukue vijana wengi waende kama maandamano na kutupa mawe. Kwani kuna kijana amezaliwa Kenya hii kufanya maandamano na kutupa mawe? Ruto oseojo Kenya kod jotelo mapingo chik mar omenda mahigane makoro medo sure pachoka kowacho ni mano e yo kende manyalo bero go chumi ma pachoka. You cannot sabotage the employment of 1 million Kenyans because of selfish political interests. Na mimi siwezi kubali kwamba tuko na nchi ambayo watu wachache wanazuia ndio watu wengi wasifaidike. Owacho ni piny owacho osiketo chenro mar neno ni oganda jo Kenya duto yudo boke mag lowo midendo ni title deed ka chenro no biro chakore gi kaunti ma Nairobi. Kaunti yetu ya Nairobi ambayo ni city ya Kenya, ni ajabu kwamba mahali ambapo pamepatiwa titles Nairobi mzima ni only 11%. We are digitizing all land records so that we can eliminate double titling, we can eliminate corruption, and we can make sure that every citizen have their right piece of land and they have the documents to prove ownership of their land. Osingo duoko piny pek mar ngima e pachoka kokalo kuom chenro mag bero yore mag pur makoro singo medo omenda kowacho ni ma e yo kende mar bero chumi ma pachoka. Bei ya unga sio kuweka sufuria kwa kichwa ati unatembea barabarani ati sufuria. Dawa yake ni kusaidia mkulima azalishe chakula. Mwaka huu nilinunua magunia 3.5 nikawapatia wakulima. Saa hii mkiona shambani ile chakula iko shambani, tutavuna in the next 2-3 months. Urwadhi nyime gima otende kod weche mag ng'anyo kama riwruok mar Azimio la